Nyakora Ramogi ajwanga nyisi ni tok kelo ni chal mar fwambo tabro duogo kod twak mar ariyo e chenro mar mbaka oromo okinyi makawuono. Twak machakore sani anno kanyo ka en sa 3:30 kata sa 3:31 ma kendo bro dhi mbele nyaka sa 5 mar onyango. Okinyi makawuono Nyakora Ramogi ajwang wadwa twak otudore kod ng'eto mabende doho mamalo nogolo odiochieng' manyoro. Kod odiochieng' manyoro jong'ad buche adek mago mag doho mamalo ne ong'ado mor mar jo Kenya e kinde mabende koro ne gimiyo sirikal ndalo 45 mar mondo mi ponono oket odgi kumoro makare e koluwore kod choko usuru magisebedo ka gichoko e wi gedo mar udi manengo gi yota. To magi duto timore e kinde ma doho nogo bende ne oseng'ado bura ni usuru makamano ichoko ataro mar chika. Ang'o matimore? Mane twak mabende wabro bedo ka watwake okinyi makawuono. Ka okinyi makawuono antiere kod welo ariyo ma wabro bedo godo kod twak maket kod mae. Kata kamano wendo achiel kende ema osechopo studio achiel kachiel okinyi makawuono. Antiere kae kod CPA Zakayo Masiro ma en jalonya e weche mag uchumi. Machiegni ahinya Zakayo, okinyi makawuono ichiew nade? Achiew maber Joyce. Unu chiew nade? Wambo achiew makare machiegni twak. Erokamano. Nyakora Ramogi ajwang mane wendo mabende osechopo studio kae achiel kachiel okinyi makawuono. Wendo mar ariyo mabende biro bedo kariwore kodwa dakika matin kende kwasedonjo e twak marwa en Fred Ogolla. Fred Ogolla bende en jalony e weche mag uchumi. Ka bende en achiel kuom jogo mabende ne ochwalo bura e doho kakoro gikwedo okang' mabende sirikal nokawo godo mar miyo jopinya ochul usuru mar gero ot kata ne gichwalo bura e doho ka gikwedo Finance Act mano mar higa mar 2023 kata chik mar omenda mar higa mar 2023. Obro bedo kotudre kodwa e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. Nyakora Ramogi ajwang in bende kamora mora mineno wa okinyi makawuono inyalo riwri kodwa e twak kichwalo paro penjo mora mora kokale namba mar ote machuok 23 mbui marwa mar Facebook kaka pile ibiro yudo wa Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor. Mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kapok wachako twak marwa ayanga okinyi makawuono adwa ni wawinja ne sigana kata report mano losnwa odiochieng' manyoro kod jafwambo marwa Chris Owino. Ka Chris Owino ema ne luwo ng'eto makamano achiel kachiel kowuok e doho mamalo mapachoka. Wawinja ne kaka weche no dhi kuro odiochieng' manyoro eka wachak twak marwa. E ranyisi mong'ith mar miyo ng'ato mich gi lwedo makor ka chich kendo maya gi lwedo mar acham, doho mamalo omiyo oganda jo Kenya fuong'ruok bang' yudo ni osuru mar gero udi manengo gi ogonyore en ataro mar chik. E bura ma ong'ad kod joyal buche adek mag doho mamalo Justice David Majanja, Lawrence Mugambi kod Christine Moeli e twech achiel, jong'ad buche go owito oko chikno ka gilero ni chik mar juogo jopiny osuru mar gero udi onge kod mise mar chik. And we find that the introduction of the housing levy amendment to section 84 lacks a comprehensive legal framework in violation of article 10, 201, 2010 of the Constitution. That levy against persons in formal employment to the exclusion of other non-formal income earners without justification is discriminatory and irrational and arbitrarily and in violation of section articles 27, 201, B1 of the Constitution. Kalure gi doho, jatend migawo mar lope onge kod teko mar chiko duol mochung'ne choko osuru KRA mondo choko osuru manyien ma onge kod mise mag chik. Further, it is the minister or cabinet secretary for finance who is permitted to amend the schedule to authorize KRA to collect a specific tax. The notice issued by KRA informing the public that it has been appointed by the cabinet secretary, Ministry of Lands, Public Works, Housing and Urban Development to collect the housing levy does not have any legal basis under the KRA Act. Eneno margi, KRA ne oramonegi luwo chik mar dhi nyime kod choko osuru mar gero udi bang' yudo thuolo kowuok e migawo mar lope. Osuru mar gero udi en achiel kuom mise motegno e chik mar omenda mar 2023 kendo duol mar KRA osebedo ka jogo jotich atamalo 1.5 mar osara margi dwe ka dwe. That an order is granted prohibiting the respondents from collecting, charging or otherwise the charge known as the Affordable Housing Act on the basis of the section 84. Kata kamano, bang' wacho ni osuru mar gero udi en ataro mar chik,
Piny owacho kokalo kuom jatend komiti mar od bura mar chik George Murugara okwayo doho mondo ochwal nyime keto e tim chik makamano kuom ndalo 45 mabiro. Allow me to apply for a stay or a conservatory order for 45 days. In those 45 days, I urge you to suspend the operation of those particular findings in the judgment and any decree that may flow therefrom, pending the filing of a formal application under Rule 32.2 of the Mutunda rules, as they are popularly known, and eventually under Rule 5.2b of the Court of Appeal rules. Kwayano kata kamano okwed motegno kod riwruok mar Azimio, ker mar riwruok mar Okinde Eric Dheuri kod duol mochung'ne ratiro mag jopiny. Kata kamano, joyal buche adek mag doho mamalo omiyo piny owacho loch tok yie kod kwayo margi. An order of stay and is hereby issued, staying the effect of this judgment issued today, 28 November 2023, pending the filing of a formal application for conservatory stay and conservatory orders in the Court of Appeal, and these orders of stay shall remain in force until 10th of January 2024. Doho omiyo gi nyaka tarik 10 dwe mar achiel higa manyien mar keto e tim ng'eto mar bura ma kawuono. Murugara oyango ni gichano chwalo bura mar kwedo ng'eto mar doho mamalo e doho mar Aywagra chieng' tich ang'wen jumani, kaachiel gi tiyo kod thuolo mar ndalo 45 mabiro mar keto chike madwarore mar neno ni chenro mar gero udi odhi nyime kaluwore kod chik. Now, the 45 days we've just obtained means this. Tomorrow we'll be filing the notice of appeal and possibly an application for a stay of these orders or a conservatory order from the Court of Appeal. That will enable us now file an appeal and proceed to urge the same before the judges of the Court of Appeal. Dheuri kod joma ne otero bura e doho kata kamano ose okang' mar miyo sirikal ndalo mamoko mag juogo osuru mar gero udi, kagiwacho ni en chenro mar doho mar miyo sirikal loch. Kendo yudo kaka wuono giwacho ni there is no law anchoring the housing levy. The housing levy ichoko maonge chik, there's no framework, goes against the rule of law. All that the court has said. Okunya dok kendo tukao ni uketo stay. Stay on what basis? Usewacho ni the law is unconstitutional, where gikanyo. The best thing manda de gitimo de giwe mo de ginyo the Court of Appeal or romgi jogi Court of Appeal wa deal go. It's a sad day. It's not what we expected. They have now commenced the process of regularizing, and what the court is doing is to give them that window of opportunity to be able to regularize, and it almost feels as if the court is working in cahoots with the state. Duol mar KRA osebedo ka juogo jotich osuru mar gero udi manengogi ogonyore chakre tarik 1 dwe mar 7 higani. Ng'eto mar bura ma kawuono nyiso ni oganda jo Kenya biro dhi nyime kod tweyo kanda kuom ndalo 45 mabiro, kata odoko ni joyal buche adek mag doho mamalo oyudo ni chik mar juogo oganda jo Kenya osuru mar siro lwedo chenro mar gero ute manengogi ogonyore ne odhi ataro kod chik. Chris Owino, Ramogi TV, Milimani Lokots, Nairobi. Mano lipot mabende nokelnwa kanyo koda Chris Owino. Kabende jong'ad bucha adek mabende ne ong'ado bura makamano odiochieng' manyoro, mano riwo Justice Lawrence Mugambi, Justice Christine Moeli, kachiel kod Justice David Majanja. Mabende ne ong'ado bura makamano odiochieng' manyoro e doho mamalo mapacho kae. Nyakore mogejong' e kinde mano wachako anyisi ni antiere kod welo ariyo, wendo mar ariyo, mano Profesa Fred Ogolla, jalony weche mag uchumi. Bende osedonje studio ka achiel kachiel okinyi makawuono. Machiegni Fred, ichiwo nado okinyi makawuono. Anche maber Joyce. Machiegni kotudore kod ng'eto mabende doho ne ogolo odiochieng' manyoro kwa chako mana kodi. Inene yo machalo nang'o? Ing'e ni case no ne antiere to kata Linda Jamii nikech en ker ma Linda Jamii ne nitie kod petition to ruling no ne oko ruling ma putting it to be unconstitutional ne en kare, lakini ruling ma staying order no to nyaka bente gima notimre between lunch time to kod seche mar duogo nikech ng'e gisetimo ruling gimo saa 7 hama to giwacho ni waduog saa 9 mondo giwachnwa gima dhi mbele. Nitie gima nyaka bed notimre between saa 7 go saa 9.
nikech gimoro notimore kinde ng'agi ng'ama koro ponono nomiyo jong'ad buche ponono koro ne gisewacho ni gini koro en e tok chik ma bende nomiyo jo-Kenya nomor kaluwore ni jo-Kenya koro moko nosechako mor ni koro idhi duoknwa omenda marwa ma KRA nosechoko kata kamano koro pod nitiere ndalo 45 ma koro med sirikal. Yes, mane makwayo na nyoro ne ok kik wach ni oni ne en e toki sheria to duok pesa manose kaw. Ing'en to kokaw pesi kata Biblia wacho ni konwang' ni kwalo gir ng'ato duok mondi kapok idhi altar. Koro nonro bende giduoko pesa no. Koro gimomiyo an owang'o yeng'in petition ma Linda Jamii ema neno oduoko oketo gino mondo bede tok piny nikech ne wacho no sheria ok nyal tim ka obago ng'ato. Nikech wacho nitie jomoko manyalo nwang'o ot, nitie jomoko mok nyal nwang'o ot nikech ofukegi. To sheria wacho sheria moro amora mikalo nyaka beno oketa ayanga ni kila ng'ata nyalo nwang'o ber mare. Koro ka jogi nowacho no giwacho ni omigi 45 days chal kaka kama konwang' kitimo richo tiwacho ni gini en richo time atima mondo wami 45 days mondo wane kaka kendo unyalo goli richo. Richo en richo. Katan kaka ja Catholic onge ng'ama inyalo mino nwang'o komunio kodak ng'ato kapok okendo. Koro nyaki wuogi kenjno mondi e kadi nwang' komunio ama nyaki kel kendo mondo obed gima kanisa oyie e kidhi go mbele. Koro wacho ni gini gidhi mbele gricho ma gitimo ni nyaka 45 days no gino nyaka beni gimono otimre. Emomiyo ana wacho ni jogo no nikech kaka un kaka judges utero nwano otoyo ema koro mondo amua nwa gik madhi mbele. Otoyo ni koro en mana parliament, otoyo mar ariyo en executive motel go William Ruto. Ae bed ni giluwo sheria digi wacho no ing'eni katiba wacho no what is unconstitutional ok nyal mi stay in order. Wewe winja ne pach Zakayo Masiro bende ma bende njalo nyeweche mag uchumi mwantiere godo e Twak okinyi makawuono. Zakayo in korka kore kaluwore kod ng'eto ma bende doho mago jong'ad bucha adek doho mamalo nogolo odiochieng' manyoro ni nene yo machalo nang'o. Joyce ng'eto no nyeber. Neber. Kaluwore gi kaka jopiny ne hinyre. To ng'eto no mana kaka Prof wacho nini. Nye en ting' didi diriyo. Mokwongo owacho ni gini nie tok chik. Ok ne en kare. Ma jopiny nosemor kaluwore gi gima notimre kata gima osebet katimre e yore mag ng'eto mosebet king'ado gigo kowuok Julai nyaka sani. Par ni chik ni gine chike mokwongo kaniloso finance bill kata kaniloso chike mag omenda mano chakre dwe mar 6 higa mokalo makoro pod ringo nyaka sani. En gine chike mokwongo mano chak tim nade mano bedo implemented kata mano chako tiyo tok ka finance bill cha nosekal. Koro gini doho kata king'iyo to nyowacho maber niya gini is discriminatory tiende ni opogo ji to kane giwacho kama ne ging'iye tieng' diriyo. Mokwongo nye ni gini is discriminatory nikech iyudo ka okopogo odhi mopogo ji niya joma nie formal employment gini juogi joma ok nie formal employment tiende ni jok moko ndike yo makare kata mantie jua kali sector gin gionge ka. A good tax system should not be discriminatory. Tiende ni chike mag usuru maber okonego bed no bagwa ng'o onego bed ni time yo machalo nadin kaka jalony weche mag uchumi mar mondo mi ahinya jogo mondike tich kik winj ni wanto koro serikal obembe wagi usuru to jogo maponono timo kata ohala ma onge lai makare manyiso kaka ondik gi tich to ponono winjo wega ni gin to koro ok ng'ad gi omenda makama makoro kelo wich bar ne jo Kenya. Ineno Joyce gini kata kanilose norikni kode nikech kata ka penji kaka jafwambo nyaka ne gini chakre higa mokalo nyaka sani. Osewachni ni ng'ano ma is eligible monego bed ni yudo ot nikech mano ne part mar ariyo. Ng'ano ma eligible monego bed ni yudo ot nitie ng'ama ok nyal yude nikech yuto mare to nitie ng'ama biro yude nikech yuto mare. Uno osewachnu ni ng'ano ma nyalo yude ok entie ka ler poko bete tiende ni in the first place or kata mokwongo no konego bed ni gima kamano timre nade nitie norikni kode noko ng'iyo makare en gima kano bed go piny to jobet piny dhir Prof penjo ni Prof un mopingo wach nini onego bed ni watimo nang'o pok otim gima chalo kamano
gibiro ire ma gipenja ni Masiro un mupingo wachne ni onego bed ni time nang'o tino ni onge gini kaka nokolose maler kapok okele mondo bed implemented to mayuak manobete kata last year kapok gino bete. To in korka kodi Masiro bende paro ni nyaka sani koro doho omiyo sirikal wanyalo wacho ni en 45 days stay order mar mondo mi ponono ging'iane wach makama nikech kaka osewachi ni en unconstitutional matinde ni chik mapacho kae okopuodhe mane momiyo nyaka sani koro no wache no en unconstitutional kata kamano omi sirikal ndalo 45 ndalo 45 go bende oyangi kata is it necessary mar mondo mi sirikal ndalo makamago gino nok necessary ing'eni kane ene tok chik to pod ene tok chik to kaka prof owacho ang'o makoro miyo bedo maber e ndalo 45 mabiro gino ni e tok chik to ndalo 45 go ok ne necessary nikech adieri tena ni ka japiny ne hinyre to japiny ne ywak tibet piny tiwacho niya japiny hinyre to japiny ratich japiny okethi onego bed ni weye kanyo to kinyal chaki wacho ni no kethi to wegi med ketho for another 45 days monde kwa bua lose tok 45 days to remember ne ginyiso sirikal ne giwacho ne sirikal nyalo appeal kata nyalo medo loso gini mondo align kata mondo kete chik koro duoge okete chik kane bed ni gini ene tok chik to gino setere doho onego bene ni puke oko tiweye to mani imi ticha kimai iwinjo no manyang'e dhoge omiwa dakika 2 to kapok wabed piny mwabulo ng'or kata mwa celebrate tiwacho nwa ni stay order nitie ni sirikal otimre nade oendelea mna gi ng'ado ang'ono ma doho no wacho nwa in short doho no okonyowa and it was unnecessary tena ni en gima no okonego bedie kana gisewacho ni gine ne tok chik nye ne tok chik koro giweyo sirikal pono no timo kang' magidwaro kata kamana dwani wawinjane kaka jatend piny Kenya William Ruto noloso odiochieng' manyoro tok ng'eto mar doho do mabende ne ong'ado ni mano finance kata usuru mabende juogo jo Kenya mano mar gero udi manengo gi yot usuru makamano do no wacho ni ng'ado e tok chik matende ni en unconstitutional kata kamano tok mano jatend piny Kenya William Ruto bende no chwalo duonde kotudore kod ng'eto makamano we wawinjane mondi. I know the court have said we should go and readjust the law to make it aligned appropriately. That we are going to do so that the 120,000 people can become 200,000 and can become 500,000 in the next 5 years. Because if we don't engage these people in productive work, they will become a very big challenge to all of us. The young people out there, unless we create real opportunities. And you know, we used to talk about we're going to grow the economy and the economy is going to create jobs. It's now beyond that. We have to be deliberate. We have to be intentional about where we are going to create those jobs. Mano duon jatend piny Kenya William Ruto kabene no loso odiochieng' manyoro tok ng'eto mabende no gol kanyo kod doho mamalo mapacho kae mano e bura mabende ne iyalo kod jong'ada buche adek mag doho mamalo Fred korka kori nyaka sani koro sirikal mano jatend piny Kenya William Ruto mabende ne ochwalo chik makamae nyaka sani koro wacho ni ero doho seng'ado ng'eto margi kata kamano gin bende koro gidhi neno kaka ginyalo keto chik makamano mar mondo mi obed chika mano kotudore kod juogo usuru mar gero udi manengo gi yot ponono ibe time yo machalo nade kose en mana gino ma inyalo mana chuogi mar mondo mi ochop dwaro mar sirikal ma ok odewo dwaro mar jakenya. Joyce penjo mi penjo kata Masiro ka nitie gimiluongo ni legal anchor ne wagiunu legal anchor to gudholuo enu kata wan joluo kidwa timo gimoro nigeti ng'a miluongo ni jachung' ichung' kanye ng'eny nyaka ichung'i gimoro kiloso koro seche ma jatend piny ochung'no ochung' achung' i State House lakini ochung' i sheria nyaka bed ni ichung'i gimo koro chik ni ne onge kuma ochung'i pare ni itiyo gima ikiano chung' kure gima ochung' e yamo nikech koro giwacho ni ginyalo dhi parliament mondo gitum act of parliament mondo koro eka nwang' kuma koro gino chung'i to penjo minyalo penjo to en achune mar ang'ono mano telo mar achune nikech jopiny mokwongo owacho ni ok gidware mar ariyo sheria ok oyie koro achune ni to en achune mar ang'o nikech telo ok tum ga chune ka jo Kenya otamre
ginyo hinyo ofuko gi jatend piny dwa nwang'e ang'o maduong' ahinya machuno nyaka koro kendo gidhi lose to wachni sheria no to Fred kiwacho ni ka jo Kenya tamre ni wadwa kwach ma 45 days mano makasta penyi mo nikech do nyoro kae kinde mabene ni ngado bura makamano do no wacho ni wachno mar kao pach jopiny kata public participation notime yo makare to kiwacho ni jopiny ok dwa gino ponono public participation notima mar mondo mi ponono ko chwal bura e doho tibiro ber kindiko kanyo ni notim public participation kose ka notima kao pach jopiny go be nokete tim hie kose na yora ndika to ponono pach jopiny ok nokete tim. Okay, mana dwa duoki to kapok aduoki mano 45 days ino chiw nikech loko katiba Bulos Act of Parliament nyalo kao 45 days. Manyoro aloso go Justice Murugaru nyo nyisa gani obro chako tumo gino kawuono. Mondo within 45 days gilwang legal anchor gikal go i Parliament. Emo nya luongo ga Parliament no ni gin manango no hyenas. Nikech hyenas ibro tigo nikech gimilongo ni greed. Justice Majanja nyoro nyisa nyaka bed piny kalungo ni hyenas to ne kalungo ni jogo gin hyenas. It's analogy. Nikech wan joluo ngat mowuor en go toyo. Donge? Koro okino toyo lakini iwuor. Ngamo wuor ng'en iwuor ko toyo. Koro gimo miona hemo nyisini gima gidwa ka temo loso ni ok nyalre nikech public participation na nyora winjo ka Justice Meoli explain public participation nitie penjo mana penji petition mara no criteria mane gitiyo go mondo gikaw gik ma jopiny owacho to mane gitiyo go mondo giwit gik ma jopiny owacho nikech jopiny nowacho no ok gidwa house levy owen private sector mano mokwongo mara ariyo nowacho no payslip bro bedo mathin sana kiketo house levy gi levies mang'eny gi payslip bro bedo matin sana mara adek nowacho no onge criteria ma joma bro nwang'o ot gi joma ok nwang'o ot giwacho ni bro tume kaluwore kod irwenye ni lottery donge jine ko yie kod framework no mara adek nowacho ni there is no legal framework onge kuma chik no chung'ie kidwa ka ushuru mag ji. Basto out of the 170 memorandum mano or i Parliament mano tamre wach ma Finance Act ni parie ni mobedo adopted en manario mane giwacho ne gi kwanario kende. Koro apenjo judge ni to criteria mane tiyogo to judge Meoli no somono okochuno Parliament mondo explain ni ji kaka ne gichopo igik mane gikwanyo kuom jopiny ko gik mane giwito. Joyce paro kanyo nte gimarach nikech duare kipimo ni jin an gi criteria ma atumoga kwano ama mano biro koketi kala ma yellow ma Kenya kwanza ne wakao mano keli blue ne watamre nyakipim nan to criteria man mitiyogo okinyala wacho ni law onge criteria nikech law must be logical also ema na wacho gan ano kayie gwach ma public participation no to Linda Jamii ditumo appeal ma king wadhi timo notice of appeal no wadhi timo appeal warito gamna mondo wanwang judgment mobedo written go certified no kwase nwango written kod certified judgment no to wadhi timo notice of appeal to wadhi appeal wach mar public participation nikech wach ni ne nentie 508 pages manene en mar manobedo consolidated mar gimolongo feedback mane jogolo to within 2 days to gise pass gino i Parliament onge parliamentarian manyalo nyisi nyalo somo book ma en 509 pages in a span of 48 hours wang'eyo wabunge wang'eyo gi onge thuolo no basto king'iyo bunge giongo kod academic economic competence ma ginyalo somo 500 pages mondik kod economists ginyalo somo mokwongo mondik jopiny ginyalo winjo lakini mondik kod economists kod tax experts okapar ni ginyalo winjo nikech kiwinjo kane gidebate ga bunge neno Raila Uhuru nikech Ruto nikech bill ni no kech no ka Finance Act to fail to mano en a blow to Ruto ka finance or pass to it is a tick to Raila to Ruto koro ng'en wach man Raila versus Ruto e manage discuss ga Parliament onge ng'ama nodhi on the substance Basto nte introduction moko mane gik mono bedo introduced in the floor of the house seche mane gino be discussed ma are not amendments they are like he introduced a new agenda magone watamre koro wadhi tumo appeal mano bende okoin kech public participation ok tema ber bas ng'en public participation not tema ber nyakanti avenue jogi no bet Hilton Hotel man in Mombasa Road man tie Mombasa Road next to the airport jo pinyalo chopo kanyo nadi
kiwacho jopiny no orna gi email onego beni time yo machalo nade mar mondo mi wawinj ni duond jopiny hie manokaw nikech kaluwore kod ng'eto makamano iwacho ni atamalo 90% mar jopiny ne oyie kod housing levy kata omenda mabende idwa juogi mar juogo udi mar gero udi manengo gi statistics onge ng'en gima timore kani kidwa ng'eyo William Ruto kaka jatend piny osekawo gimiluongo no a tag ma ng'at mok nyal bedo trusted. Zakayo Masiro bende. Kata sani kowacho ganu, nodwa miyo tich ni jo youth, to odwa miyo jogi ot. Onge legal framework, kata economic framework, ma informal sector nyalo nwang'o go ot. Mano gima biro bedo ni matek. Korka kori ini paro nano wach ni mar public participation bende en wach mabende nonyiedhore lelo odiochieng' manyoro ka bende nyaka sani kiwinjo kaka Fred wacho kae ni ok notime yo makare. Joyce, akia gima chik wacho mana kaka Prof wacho ing'e ni kalure gi kaka wan kata kalure gi kaka in public participation ni waneno gi e media kata yanga kanye the committee members oluongo jopiny mondo timre nade mondo dhi ochiw pachgi to ok ang'eyo gima chik wacho ni kosetim public participation criteria mane mitiyogo mondo wach niya wakaw ma to wawito ma but statistically kata kalure gi yore mag timo research kata nonro ibro ni sampling is one of the ways kata mana kao achiel kata mane wiji 10 mondo chiw pachgi ikwanyo kata ok di manch pach jopiny te but ibro kaw achiel 2 3 tiwinjo achiel 2 3 mano kaw kata mane ni e media kata mane inyiso wa live kane jo committee mar od bura ne kaw pach jopiny ne gidagi koro kalore gi mano waneno out of the sampled numbers mane bedo interviewed ne gidagi wachni winjo to Joyce nitie gimomiyo jogi nodagi wachni pach japiny gimomiyo waparo ni pach japiny no kokete yo makare for the few mano bedo sampled kata mano bedo interviewed kata mano oketi ni mondo ochiw pachgi ne gin gi issues mane gi raise ka ne nitie sababu mwena ne gitamre chikni to kwa wuoyo wi jopiny ka ne nitie employers donge ka ne nitie employees tiende ni weg mwandu mondiko ji e tich to ne nitie jok mondiki miluongo ni employees jogi duto ne bed affected to kata civil societies jogo no wuoyo kama koro Prof giri jodonje and all that iyudo ka employer ne ywak ni to ka kodi kete na chulo 1.5% bro miya tim gik moko ikore ka mok bro dhi maber gi uchumi to kata en owuon kaka wuon tich tinani kikete no chulo 1.5% ma ng'acha chulo cha imedo sigo moro kuome to sigo ni ema ne giywako to iwacho ni sigo ndike meda to an bro chuno na bro riembo ji tich kata abro bet na loro tija nikech koro kanyal tima ng'owa okanyal chulo osuru machalo kamano kasto kase chulo ng'ato osara iwinjo to employees benano ni koro kichaki duogo payslip na osepong tichaki duogo meda another 1.5% deduction ebe hinya iwinjo magi dudo paro mano chiwo to kara paro mag jok mano support ma sirikal tiyo go ni en paro mane gigolo kama nadi and in the public opinion kata public view kata ka ng'iyo the type of samples mano tim kata jok mano bedo interview na mano yie ne onge iwinjo koro giko no ten mana neno ni sirikal ni kalure garaka mane gin go di kaka ne gi implement gini very fast aneno ka gima sirikal ni gin gima ne gidwaro ne en pesa nikech sirikal ok nyal wuondo jopiny niya wan gini wakaw iru mondo wa create employment to employer be nyisi ni an kikaw gini ira ka dhi duoko the number of employees piny ten na dhi duoko number of jotich mandiko piny kalure kod pek ma embo yudo e ng'ato kata mala 1.5 kamano kendo ochako duogo nyisi ni to koko duoko number mar jotich piny to tiene no dhi ng'ado sachgi tiende ni kana mi pesa mamalo ta dhi duoko sachi piny ka duoko piny ta bende koro duoko na tax bade na ng'owa piny sama ni chuli kata mana wawach na 50,000 to ng'ane wacho ni sirikal omeda gowi an kora 120,000 kata 125,000 in kaka ng'amondiki dongi hiri to samo ng'isi wuon tich onyisi ni an sirikal omeda osigo
Koro kang'iyo ni aun ji 100 e kambi ka, aduoko ji 50 dala, adongi ji 50. Dongi hinyo, dongi ohinyu nikech nitie ng'ama koro onge source of income. To gigi duto katimre, let us look at economy in a bigger picture. Sama president en owuon owacho niya, gini otimo kendo chuno go jopiny notimo nikech odwa create employment kata odwa loso tije piny kacha ma ji dhi timo. Ang'o momiyo wiyi wil gi ng'ama already nie tich mihinyo ni miriembo ga tich kadhi dala? Ang'o momiyo wiyi wil ni sama iriembe no to pesa miwuoye midwaro ni ok idhi yude? Nikech kiriemba ka ayudo 50,000 tachulo tax. Sama wacho kamano, let us look at tax. Nitie direct tax gi indirect tax. Jogi sama ne loso gini sana ne gidhi direct tax. Direct tax ni en osuru ming'ado at the source, kata osuru ming'ado kamichulie cha. Mae gima sirikal nomako ni kamichude cha ema timre nade, ema gikawe gini. Koro penjo en niya, ka jatend piny wacho ni en odwa loso ni ji tije, to chikni dhi riembo ji e tije, to chikni dhi miyo weg kembe loro kembe. Ang'o momiyo nong'iyo mna tije gedo piny kacha ma bende wakia ni kriteria mitiyogo kata mna mondo kawgi bende wakia, lakini mato tich mosebet. To ang'o momiyo sirikal wiye wil ni koriembo jogi to the direct tax ma is pay as you earn ok gidhi yudo. To katieko, king'iyo kata mana earnings mag sirikal, king'iyo the tax obligations kata responsibilities magimiyowa kaka jopiny, king'iyo kata mana pin mari kata mana oboke mari mar chulo osuru, ibro neno kondikni kata ni in obligation mar income tax pay as you earn. Kambi ibro yudo nikni kata mana gi income tax pay as you earn, income tax, corporate tax, kata nigi value added tax. King'iyo gigi duto, mane mamiyo sirikal pesa mang'eny mogik? En pay as you earn. Tiene ni en direct tax ming'ado osara mag jopiny, tiluwe gi value added tax. Tiende ni tax mikao sami ing'iewo gik moko, tax on consumption. To king'iyo chikni, gima miyo gi pesa mogik ma en pay as you earn ema koro gigoyo gitieko. Rationale mane ma gitiyogo, kata chik mane ma gitiyogo, kata paro mane ma gitiyogo mondo ne gilos chik machalo kamano. Adwanu mak parono gi kanyo, adwanu wakaw ywewa mokwongo mondi e chenro mar mbaka oromo kinyi makawuono. Nyaka Ramogi Ajwang' pod wantiere Twak. Wamodho mana pi matin waduogo, med chwalo penjo kata ote mora mora ka intiere godo, abro bedo kasomogi achiel kachiel. Kik idhi mabor. Jipange na View sasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View sasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki, piga *487*3#. Chagua Jipange na View sasa. Kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe. Unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na View sasa. Mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 2978. Siaya County untie. Tarik 2 dwe mar 12. Ramogi TV oikone budho mar tipo. Tiedero biro bedo gi rumba mokue kowuok Little Gem Resort. Manidudi wabo bedo gi jothumbe kaka Lesasa Joka. Don't miss to enjoy rumba with Lesasa Joka Bilenge Music International. Karibu sana. Koda Doyo Afrik. Kagimi rumba at room temperature. Chakre Saparo Diambo. Ninja the Entertainer, Stella Brenda, kod DJ Smollett. Bebiro bedo kanyo. Happy birthday Ramogi TV. Wanere. I got
got my cancer when I was 16. I explained to the doctors, they told me that it's just adolescence, I'm just maturing. We see cancer even in 1-day-old babies. Ang'o makelo cancer? To be thieth mare nitie. 50% of cancer treatment is information. To e okang' mane? The doctor tells you go and look for $1 million. You have no choice. Be in jatuo mar cancer kata jatuo mane otony e thieth mar cancer. Cancer e kuku mar wach. Dweni achiel kachiel e Ramogi TV. Tich adek tarik 29 dwe mar 11 higa mar 2023. Kik bai. Mondo iyud wendani kaka skiza tim mari, di mana *860 *418#. To pare ni Ramogi TV enie ot mar jower te. Mtu wangu, imagine kuna over 1000 ways to win on shabiki.com. Usimiss out, pata multi-bet boost massive ya 1000% ukicheza on shabiki.com. Cheza sasa na shabiki.com na upate up to 1000% multi-bet boost. Kubet, min shabiki na nadeku place tena. Nilieka kichwa yangu ikabai tenda. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' e twak marwa e chenro mar mbako romo kinyi makawuono kama twak kae kod CPA Zakayo Masiro, jalony e weche mag uchumi, kaachiel kod Profesa Fred Ogolla mabende en jalony e weche mag uchumi. Watwak otudore kod ng'eto mabende ne ochiwo odiochieng' manyoro koda joyal buche adek mago mag doho mamalo mapacho kae kabende ne giyalo bura mano kotudore kod chik mar omenda mar higa mar 2023. Kapo ni kitudori kodwa gi sani, med mana chwalonwa ote penjo moramora kokale yore waduto te mag tudruok odiochieng' makawuono. Adwa nasoma ne moko kuom ote ma usebedo ka uoronwa okinyi makawuono. Ote makamago abro bedo ka somogi achiel kachiel. Ote mokwongo kanyo mano mar engineer Lazaro Kanyamboka wacho ni taxes mar affordable housing levy ne okoket kaluore kod chika. Jogi ne oko consult raia through public participation. Ne okowe wapenjo kata ni utego idhiger kure. Ere kaka adhing'eyo ni ma e order mane another pyramid scheme in waiting. Wacho ni mana another pyramid scheme in waiting. Odhi mbele kwa wacho ni courts ma Kenya kae bende nindo konchiel. Ma otamo mana wangi nikech jowa majo Mount Kenya mane monopolize ohand udi mipangogi e boma kae bende ne pingo gini ne ginene kaka competitor in their main field of income. Kauk mano to dine okale. Mano ote mar engineer Lazaro Kanyambok. Ote machielo mar David JJ Omondi wacho na wuoro kaka kata rais mane okoni odhi konyo jopiny olokore nyiedho piny maonge huruma. Kendo doho kadwa konyo jo Kenya to gigol kuma maradiera kendo obed supported kata nyaka gi wabunge. Ok ni wabunge moko to wuondo jogi to gihinyo oganda man penya. Mano ote mar David JJ kanyo. Vitalis Ochieng' Wood Game Karari wacho ni geno onge kanyo. Ka doho podi ochiwo ndalo 45 onge madhi duogo bang'e. Sirikal masani gima ng'eyo kuome en ni gike ok pingi kata ok pinga mano osedhi. Kendo ne aneno kata ka Ruto okobuoka. Oduoko mana ni oyie gi ng'eto mado timo but chunye maiye nitie kaka nitie ma Kenya. Ote machielo mar Morris Ogweno Ochuro wacho ni it will be on regardless of that ruling. Our courts have no power nowadays. Ote machielo mar Benta Nyar Onyanga japuonj wacho ni ka ng'eto no nyalo tiyo to Ker Ruto owe bedo ng'at machuno jopiny gi pache kende owuon. Nyaka orit kendo olu chike mane jo Kenya oloso.
Mago ote ma joneno magwa chwalo nokinyi makawuono. Boniface Atik bende wacho ni gino poko rumo nikech ka dine doho dwa konyo jo Kenya de ok giwacho ni nyaka January de ging'ade dichiel to wachno orumo. Mago ote ma joneno magoro noa ka ote mogik kanyo mano mar George Henry wacho ni Kenya kae ute mag ng'ado bura chal ma idhiro gi kod sirikal omiyo ok giyal buche e yo ma huyanga. Mago moko kuom ote ma joneno magwa chwalo no kinyi makawuono. Nyakora Mogi Jwang med mana chwalo ote magi pod wabro bendo kwa somogi achiel kachiel ka wadhi mbele kod twak marwa odiochieng' makawuono. To kaka pile e chenro mar mbako romo watudore kod jofwambo magwa mar mondo mi wawinja neni to giwacho nang'o kata giluonwa ang'o odiochieng' makawuono. Ka thuolo ni adwa no adhi achiel kachiel e kaunti ma Homa Bay watudre kod jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich ichiew nade e kaunti ma Homa Bay okinyi makawuono. Tinyalo mana ng'isowa kotudore kod weche mag oula manyaka sani koro osebedo ka yuero ji mano e gwengego mag Wahambla e kaunti ma Homa Bay kaachiel kod gwenge mamoko e kaunti ma Homa Bay kono. Abich. Erokamano ahinya jowuok e studio mar Nairobi. Abiro achiel kachiel kawuok e gwenge mag Wahambla ka chud bura ma Homa Bay town. Wang'eyo ni kodhe mag El Nino mosebedo ka dhi nyime kod chwe kor gwenge ma pacho kaendi osebedo ka kelo masira e kaunti ma Homa Bay kaendi ka gwenge mar Achunyo North, gwenge mag Suba kaachiel kod Homa Bay town constituency gin moko kuom gwenge moseneno pek mokalo kole kod koth mosebedo ka dhi nyime gi chwe kor gwenge ma pacho kaendi ka otieno ma pirgo kawuono Joyce ni Urarang'wena ne obarore kendo donje e puothe kaachiel kod kuonde mag dak mano kelo pek mokalo ne jodak ma kaendi kendo kaka inyalo neno en ni center kaendi en kama chenro mag ohala osebedo ka dhi nyime kendo jo ohala mosebedo ka loko e center kaendi gin moko kuom jogo moyudo lal kaluwore kod pi mapong' kendo omuomore bang' ka urani endi obarore kendo donjo e ute kaachiel kod puothe kod kuonde mag ohala ma gidhi nyime kod tim e chenro gi ma pile mag ohala. Mor mar bedo kod jatelo kata chief ma rito location kaendi mabiro nyiso ni to gin midhiero mane ma pini nokelo gin famili kata households adi ma oyudo masira kaluwore kod koth mano momiyo Urarang'wena obarore kendo donjo e miere kaachiel kod puothe kod kuonde goeko ma itimo ohala e center kama wantie ni endi kaachiel kod kony madwarore ne jogo eko ma sani koro nyalo chao gi nyingi ting'is location mari kaendi Erokamano Ali, an sina chief Jona Kado morito East Kanyada location. Adwa kawo thuolo momondo mar goyo ne oganda na mos mane midhiero mar pi omako dhiambo manyoro kane pi aora mar Ang'wena omuomo nyadidek kendo monjo gweng' miluongo ni Wahambla, Lower Kanyach, Nyalkinyi Center to kod part of Rang'wena village. Atimo mos ahinya kuom jogewa mane ohinyore to akawo thuolo be momondo mar goyo ne gavana marwa Mama Gladys Wanga erokamano maduong' kabisa nikech nokawo okang' mohiu kowinjo ni joge pi omonjo ringo mobedo kodwa nyaka midnight ka gin gi county commissioner ma Homa Bay kendo ne gitimo tich maratego ka locate jogewa mane onge kama nyalo ninde nyaka Rang'wena primary school. E skul kanyo ne joge woninde dhano malaro 50 mondo mi giyud kaka gikonyore kendo ne governor donate food items ne families mano been affected. Ta adwa na kwa jowa modak e piny ka ni wan gi wede wa wi got wayie wadhi wadag kodgi nyaka kodhni dog chien nikech pi mano monjo wanyoro ne kotho kogo gweng' kata e kotho go malo rodi kumari aora mar Ang'wena South ne nitie. Omiyo akwayo ni wadhi wadage miere wa ma ewi got gi wede wago nyaka teko mar koth dog piny ka waduoge e miere wa ma kawaida. Ta apil ne governor nyocha no osebiro ka motelo ne wakwaye ni mondo waye thiedh chandruok mantie ka en ni nyaka wayaw wang' aore ariyo ma en Diwuoro Chido gi Rang'wena mondo mi water flow into the lake obed mayom maonge thur. Omiyo adok chien gi chuny motur kakwayo gavana ni mondo yie nyocha no offer no dwa drenching of river Diwuoro Chido and part of Rang'wena mondo pigni kusasa mopong to kiko yud nafas mobarogo moketho godo ohal jowa ka.
Mogik yiena kenda gone Red Cross team erokamano. Ne coordinator mobilize team ne kendo nyoro ne gikonyo jogewa mane piny otieno to we were able to coordinate activities mag humanitarian assistance mane onge hinyruok moro amora kata matin. Agone jo ohala ma center kamus kech giyudo hinyruok mamalo to kendo jopur metie nam. Akwayo governor si promise no biro ng'iyo kaka ochako chungo gi malo weche mag kothe. Jogi ka ochungo malo ok dhi yudo kaka ngimagi ma kawaida dhi mbele chakre dwe mar achiel mabiro. Omiyo en kwayo na makende iluwo oganda mohinyore ni Lower Kanyach, Wambla village, Nyalkinyi junction and Rangwena villages. Di mondo sirkal one kaka miyogi that support which is necessary. To gima dwarore sani familias malao mia nyoro ne ok wanyal able to yudo kwan kamili mag joma ne ohinyore. Kakora team assessment ka wan gi team mar Red Cross so far waseyudo dhano 150 mano ohinyore directly madwaro some humanitarian assistance on food items and some beddings. Okay. Masira gedung bo chagu lingi pinyi sone pega je til kum jogo ko moda ke penda kandi en kit mi biro mana me yodo kala ko da awra mano mo donjo nu e kundu magda ko kule mo osima wala ma chigni yo nyaki do dundo e wan di ko to mila riyo ka to fino donje igi te masabo this area as a whole koro jidini ndo kech kawuono makata mogo gini yudi koro sirikal ko yie to konye kata dukni maka onge mati kata chiel onge koro poso milgo pio donje igi te koro aonge gi wach mang'eny ka sirikal oyie ni nenowa to gikonywa an mane wach ma an go aonge gi wach mang'eny. Mane ok en mana kama wantie kende gwenge mag rachuga no chiwo komala gwenge mag wagichieng gwenge mag miriwo osebedo ka neno pek kalore kod kop madhi nyime kod chwe pacho kaendi ka gwenge mag Lambwe, Suma South kaachiel kod Suma North bende nitie miere ma osedare kalore kod kop madhi nyime kod chwe e pacho kaendi kendo pod wabiro dhi nyime kod luwo ni to en kit kony mane ma onego bed ni sirikal chiwo to bende imedo kwa jogo eko modak e wang' oula mondo ne ni kuondego eko ma sani ko gidar mondo mi kik giyud masira mikelo kod pi mapong' kendo muomore mosebedo ka kelo masira e pacho kaendi mangima Shaun. Erokamano ahinya Ali Abich kowuok e gwenge mag Wahambla e kaunti ma Homa Bay. Wawinjo kanyo kaka jopiny oyudo hinyruok mano toka ka aora mano marangwena ne omuocha kendo okelo oula kata opong'o mier mano ma Wahambla e kaunti ma Homa Bay. Ka bende nyaka sani wang'eni ne gisudo kony matin kata no dargi bo tergi e skul machiegni gi kanyo kata kamano tang'eyo ni pod gidwaro konya mapiyo ahinya to kindegi makoth pod imedo chwe kata kamano pod wamedo jiwo ji mar mondo mi obed akicha e kindegi makoth chwe mar mondo mi gibed motang' kik pi oula ywergi manyalo kelo masiche mopogore opogore mano moriwo nyaka thoe makoro nyaka sani waseneno ji mathoth mago mohewo 100 osewito ngimagi kalure kod pi oula mabiro kalure kod koth mapek mamedo chwe e pacho kae. Pod wabiro medo luonu chenro makamano nyaka Ramogi Jwang' ibiro bedo kinenogi e weche manyien mamoko mag odiochieng' makawuono. Kata kamano pod antiere twak okinyi makawuono to kapok waduogo e twak marwa bende kweth mar Azimio ne ochwalo duond gi odiochieng' manyoro mano kotudore koda mano chik mar omenda mar higa mar 2023 mabende ne ntiere doho mamalo e pacho kae. We wawinjane kaka kweth mar Azimio no loso toka doho no sengolo ng'eto margi odiochieng' manyoro. Leo hii nashukuru mahakama kuu, the next court in line, our appeal court judges wamekubaliana na msimamo wa Azimio la Umoja wa Kenya, wakatupilia mbali ushuru wa inaitwa housing tax. 3 judges wakasema hii koti hii ushuru wa nyumba ni unconstitutional. Kwa hivyo hapo wameanguka flat. Sasa wametangaza wanataka kuuza mashirika ya serikali. Moja yao ni ile shirika ya kusafirisha mafuta, Kenya Pipeline Corporation, nataka kuuza, na National Oil Corporation.
Kenya Public Corporation ikienda kwa mkono ya watu binafsi, bei mafuta itaenda hata mara 100 hapo. KBC is a strategic investment that should not be sold under any circumstances. Ukienda Ukambani, maisha ngumu. Pwani, maisha ngumu. Mimi nataka niulize ndugu zangu, wewe Mheshimiwa William Ruto, shukisha taksi chini, hawa watu ndiposa wafanye biashara, wapate pesa waweke mfukoni. Mago jotenda kata jogo mantiere kweth marazimio ka bende giloso odiochieng' manyore kaunti ma Kisii kotudore koda chik mar omenda mano mar higa mar 2023. Kata kamano pod wantiere Twak kae okinyi ma kawuono koda Profesa Ogolla kaachiel kod CPA Zakayo Masiro ka watwak kotudore kod weche makamago. Fred, korka kori nyaka sani koro weche mabende ne ogolore lela odiochieng' manyoro, nyaka sani koro iwacho kanyo ni KRA bende ne omiting mano mar choko osuru makama. Kata kamano iwacho ni ok en ting mar KRA mar choko omenda makamae. Ponono in kaka jalonya e weche mag uchumi to bende kaka okil, inyalo mana nyisowa e yo makare ni ponono KRA onego bed ni choko omenda mage to mage moko onego bed no mulo. Ka nyaka sani bende e kinde ma koro nosewach ni chik makamano en ataro mar chik, jo Kenya nosechako penjo ni pesa wato koro wayudo karang'o to wabro yude e yo machalo nade. Ingen Joyce gimatimore eno wan kod sirikal ma ok ntie gionge kod gimino iluongo no dwaro timo gima kare. Nyoro aloso idoho kawacho ni ntie gimiluongo kod Kiingereza no deontological principle. Deontological principle wacho ni gima rach to gima ber. Kata en kawuono kata en kiny orach. Kata obiro timo ni ber kama obiro timo ni rach orach. Ka Finance Act ma House Levy no rach. Kata idwa mana miyo nyithindo tije bilion adi gino rach. Gima rach koro weye kamano. To ineno kaka taxes ma giwachogo. Gima timre en jogi ok gi understand kaka taxes bedo collected. Wan watiyo kod gimiluongo no bad economic model. Ing'e ni Joyce ng'ato kasa ni adwa ori dalawa Ugenya. Tami map marach. Ani chopo Ugenya. Koro the economic model miluongo no bottom up no e marach ga mokwongo. Nikech onge, nikech iwacho no matako juu kichwa chini. Ing'e matako juu kichwa chini ok nyal tiyo. Ka osebedo gimoro na ataro. Ng'e ka joluongo gimo osebedo ataro, gima en ataro. Koro wachak wadwang William Ruto ripo yien the economic model no okobedo published anywhere. Ing'e ni kineno kata book mandiko ma Solomonic Economics ni donge obedo published gu CC Africa. The author in Professor Ogolla donge. To penje jo Kenya Kwanza gin bottom up ni. Who is the author? Penjgie no publish at ngano en Jomo Kenyatta Foundation kose en William Ruto Foundation. En ga foundation ma de ndi e mo publish nikech okinyal wacho nyithindo no som book ma onge publisher. Donge mano en mriambo. Kata sani Ramogi ka ogolo news nyaka wach ni news ni okanye. Donge kata newspaper kata undongo miwa gimiluongo ni sheria ni kapok i produce news nyaka ing'e source en mane monyalo bedo verified. Donge koro wan bottom up onge kod verifiable source. Emomiyo economic model no rach. Basto sani jogo stay in order go nyiso no gibro collect taxes duto ma onge matamo gi sani nyaka the 45 days room. Kore kama nyalo bedo reversed. To wabende kwa tuma appeal wabro tamo moko mano yien gi collect go mondo gi collect. Lakini wan kaka linda jamii wadwa the court mondo wa challenge seriously the issue of public participation called money bill. Money bill no Edmar Okiya Mtata was the one who headed the issue of money bill. Koro Okiya Mtata could challenge the issue of money bill no bo challenge bo approve no Finance Act was a money bill. Tibro nwango kawach ma concurrence ma speaker chabende. No speaker man Senate nyaka kon ka nikech ng'eni iwacho ni ka en money bill pesa ni pogre na nikech nitie pesa moko ming'ado madhi nyaka i county donge. Koro ka nitie pesa ming'ado miketo nyaka i county to moko bedo collected the county system to better national government. Okinyal weyo ma Senate ko participate. Senate oken mana rubber stamp kanyo.
Koro wadwa challenge mano kadwa pimo ni a little bit more public participation no. Public participation nyaka tumi weche beach mokwongo inform. Serikal nyaka inform ji gima gidwa timo. Mar ariyo nitie ngin consult means ipenjo jopiny. No untu nene nadi ka wadwa timo hama. Nikech nitie yore mang'eny minyalo nego go ang'ono. There are so many ways to skin a rat or a cat. I don't know, a cat or a rat. Koro nyaka ing'is no to idwa timo hama ama idwa timo hama. Man mayo maber, consult. Mara adek en involving people. Involving people en ng'iso gi all options. Udwa ot, yes. Kudwa ot. Wichulo ot ni wagenu kaka sirkal koso tum go private sector. Mondi iti proposal ng'ato wacho yes, no. Kaka sani Joyce kin gi ja odi. Tuni otonyisi ni kawuono wadhi misa saa 4 on Sunday. To konyisi ni wanyalo dhi saa 6 mano ok en involving you. Ose mi direction. Manyiso ni kitamri to koro jigorega. Donge? Nyako nyisi wadhi misa modhiambo ama wadhi misa mokinyi. Ini neno nango. Mano involving. Bas collaboration nyiso no jiripo mi platform. Nikech ng'eny jogi miga ji resources. In serikal nitie kod onyalo book hotel mara mondo tiye. To jopiny to kata hall kuma dibi bedie onge, transport onge, kidwa ndiko kata oboke moro in michulo. Ing'en onyisi gan in iongo kod resources ma public participation. Bas mogik ma is the most important empowerment. The constitution is clear, no sovereign power is to the people. Koro waki no final decision oripo rest with the people. Nanyison jopiny emoripo be no yie amotamre. Kiwinjo ni jopiny gin magi wacho ok jomalo jopiny. Mwandu bende mar jopiny. Teko mar jopiny. Koro mano nyiso no kwa dhi court wabro challenge nito kaka gipass Finance Act ni. Who had the final decision? Kagin magin go final decision nyison ok gitimo ango public participation kadwa we winja ne Zakayo Masiro bende kalure kod mano nyaka sani kupogore kata kod wachno mara omenda mara juogo omenda mano mabende ne en mano mara gero udi manego giyot manyaka sani koro ijuogo jo Kenya tamala 1.5 wangeni Finance Act nitiere kod gik mopogore mangeni porno jo Kenya nyalo go mar mondo mi ochiwe lere wigi wantiere kod taxes mo kata usuru moko 18 mano moriwo VAT income tax kachel kod mano kata digital tax mabende do no wacho ni mageto ero noketgi e yor chik matine ni mago to koro podi biro bed ka imedo juogo kata tamalo mane omede wigi ang'omiyo ponono magi koro pogruok bede ni magi koro nitiere chik to moro ni housing levy ema koro no yud ni mato en ataro mar chik. Joyce ginyonyo kete yo moro mar yak. King'iye. Public participation manye wacho ni. Public participation, every act onego be ni public participation in the entire finance bill which became an act every clause of every suggestion onego be needed through public participation manyote him gadieri public participation not him but gima wapenjre ne ya Joyce why is the convenience ka public participation nitimo kanye Nairobi to ng'ato ni Siaya dala onge kata means mar biro Nairobi ingawa ong'eyo ni tax ni kata usuru ni dhi affect ayo machalo kama kata dhi hinya yo machalo kama ng'ani opinion de ikawo kanye aparo ni number 1 wachak gi kaka itimo public participation and wrong aparo ni Kenya has known what devolution is. Even public participation in a way, in literal terms, when we what evolve, some wachako public participation to wacho ni Josiaya unkudwa participate public participation report rucha kama chalo kama. Johoma Bay kudwaro report kama chalo kama. Kamano a whole nation. Okiniji ari adeke miluongo, tiluonge bunge kati iluonge treasury tiwacho ni mano public participation or certain. It was not enough, but it was done. Iwinjo to kipenja iwacho ni moko ntie manyongi moyud ka gen kare kosok gen kare to doho nyongado ne ya ni nyogen kare based on the public participation the argument manje gen go mano public participation to not him makamano to koro not him yo machalo nade public participation not him yo makare kedo gine chiko se not him yo machalo nade kalure ni kata housing levy di bende wacho ni public participation not him to en makmana ni onge chik gima miyo koro en nyo onge chik king'iyo reason mar the judges negi wacho maber ni rationale
kata chik yo manye gitiyogo mondo giwach kaka ichoke ma iyudo ni ng'ato kondika tidhi choke ira kata kondika formally tiende ni an gi contract man go gi wuon tich to ng'ato to jajua kali piny kachacha kata en mama mboga piny kanyo oloso pesa ok ni ok olosi samoro bi oloso 1,500 kodiochieng' orumo ka dwe orumo dong' mana 45,000 iwinjo to be samoro andika kata mana 30,000 kata mana 40,000 ka dwe orumo ng'at mantie jua kali piny kachacha ing'eno yuto moloya ng'at mondiki to nikech ondika koro nitie formal agreement kata winjruok makare mondik piny iwacho ni juoga to ng'at malose piny kachacha en oweye oko ok juogi on that ground jogi nyawacho niya gino is discriminatory kata en gima ok oriwo ji en gima opogo ji okwedo ni ng'ane ok juogi to ng'ane ijuogo ang'e nade ni ng'ama ok juogi cha ok losi to an mondika ni an ema loso to an ema ijuoga mano was the ground but now public participation magi duto to nyong'i kata mana housing levy no public participation nyotim nyoko kire oko nikiwach public participation nyotim mana mapio kapok wadhi yweyo gimiluongo ni judicial certainty no the court cannot make a decision based on opaqueness emomiyo ni neno kata ka chieng' mane jogi reject Supreme Court ruling mane obedo file go Azimio ne giwacho ni there was a wild goose chase which means there was no judicial certainty koro seche ma court wacho ni public participation was done sufficiently what is the judicial certainty because the judicial certainty is the hallmark of justice parien ni Sharon kasani inyalo tera I court so the judges are not sure whether I committed a crime or not, then I'm jailed. Can you see how that can be serious? Koro Kenyans bedo jail judiciary ma onge judicial certainty. Emanyisi the hallmark of judicial certainty is very important seche ma ng'ato make decisions. Koro judges gi ne gin gi kiawa kose ne gin giongo gi kiawa. Okinyal keto ng'ato ibura ma in kod kiawa. Iwacho no do not act on a doubtful conscience. Seche ma conscience ni doubt no this thing was not done right, okoribo benitime. Kata sani kidwa kao oath. Okinyal kao oath ni tidwa kendo ng'ato mikia na en nyako to in ng'ama dichuo. Donge nyaki bed sure mani en ng'ama dichuo ta an ng'ama nyako. Okinyal chan aneno korwakre nyaka ben en ng'ama dichuo. No. Nyaki bed kod judicial certainty. Yes. Nyakore mga jongi na mar mondo mi wakao yoyo mar ariyo e twak marwa e chenro mar mbako romo med chwalo penjo magi ote magi benda neno abro bedo kasomo gi achiel kachiel imedo mana kete Ramogi TV gi sani kikidhi mabor. Naambia watu wangu mimi nishekelea tu msafara wangu hapo polite sawa leo nikuchapanisha mbaya sana form ni kwa malotu one after the other sawa tunatatoa melia mayo bazen rada gani mchango rada safi sasa hii kazi ni kulai maze sasa hapo kichwa wangu kabisa iko aje iko best iko sawa kabisa kabisa my feel naipata ndio hiyo kabisa ukidaisikia fiti ndugu indo zabe sawa wekelea na shabiki ina give pata free bonus bets stats za game odds moto na kama kina kuramba cash out kabla beti chomeke wekelea na shabiki.com shabiki ina give na kugoja magizani kabet kaka Ivana Nyakorom gajuanga ginengo mar ngima mamedo hidho beningeni pok mari nyalo kelo ni yuto mari talent nino nyakisweti ok ni en talent ni kori rietiendi ni talent kuru biro no ng'ato ka ng'ato nitere gi pok mare mana Nyasaye omiye edo kata mana nyuola kwiri ni kikidhi nyis ji to kok inyiso ji ng'ama biro ng'eyo yonge chieng' tich ang'wen chakre 7:30 nyaka 3 mar okinyi mar mondo mi wami jip makare kalure kod pok mabende intiere godo omiyo tudri kod an Sharon Ong'ao chieng' tich ang'wen chakre 7:30 nyaka 3 mar okinyi e TV mar Ramogi kwa kilo ni chenro mano mar pok opogore
got my cancer when I was 16. I explained to the doctors, they told me that it's just adolescence, I'm just maturing. We see cancer even in one-day-old babies. Ang'o makelo kansa? To be thieth mare nitie. 50% of cancer treatment is information. To e okang' mane? The doctor tells you go and look for $1 million. You have no choice. Be in jatuo mar kansa kata jatuo mane otony e thieth mar kansa. Kansa e kuku mar wach. Dweni achiel kachiel e Ramogi TV. Tich adek tarik 29 dwe mar 11 higa mar 2023. Kik bai. Higni ariyo nyaka ne wachak chenro magwa. Nyasaye osebedo jakorwa. Emomiyo tarik 3 dwe mar 12. Chenro mar Injili kalo biro iri. E alama kende mar goyo erokamano. Wabiro riwore gi jokristo mag Anglican Diocese Mabondo e kanisa mar St. Michael's and All Angels Cathedral mantiere chuny boma Mabondo. Bi mondo wapak Nyasaye kanyakla kochakore sa 12 okinyi nyaka sa 7 odiechieng'. Next on Shambala Wanyama. Amjapanda ndege kwa sababu hamkunyoli wote. You live a sad, pathetic life. Between food and tithe, which is more essential. Hannah, what your husband did is illegal. The bishops are ganging up against you. Sisi sio kama serikali. Mungu aongezangi ushuru. Shambala Wanyama. New episodes available every Saturday, only on Viusasa. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' wadhi mbele kod Twak marwa kotudore kod Osuru oyudo ohinga. Mano en kotudore kod ng'eto mabende nogolo odiochieng' manyoro kod doho mamalo. Mano ng'eto manochwal kod jong'ad bucha adek. Asoma moko kuom ote mabende pod umedo chwalo no kinyi makawuono. Ote makamago kinyalo ketna mar mondo mi wasomgi achiel kachiel. Wilberforce Otieno wacho ni awinjo chenro kanebo makae mosna Prof. Awuro kaka doho oduoko wa ni hayena mondo omiwa ring'o. Do ma Kenya is political. Wacho ni kawuono an kod Thandaras birthday. Okay. Okadwar weche mang'eny. Happy birthday. Awuro Thandaras birthday. Nema Shanti wacho ni alafu ute mogergi Osuru kato ng'ama kao magi gin karata mag hinyo jopiny. Ruto gi doho gin gimoro achiel gitim dwachgi. Ote machielo mar Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni doho to ero nosekwedo wach housing levy tax. Ruto to osechako projects go. Gachagua bende pingo ng'eto no to wang'eyo ni piny ni et lwetgi teko bende gin go. Penjo en ni bende geno nitiere ni ng'eto mar doho dhi tiyo. Bindi bed ni karata moro dhi mbele kae. Mogika Ruto nowacho ni gidhi adjust ma nyiso nang'o. Ongiso kae ni kindly make us understand. Awinjo Twak ka antiere umoja. Ote mar Odhiambo Joseph Kombo wacho na winji maler ahinya Joyce kendo puoch gi pak ne Ramogi TV mosebedo yamo ma ok tin ne higni 2. Erokamano ne Ramogi TV. Joyce awinji maler Nakuru. Sirikal owe siasa. Mago ote ma joneno magwa chwalonwa odiochieng' makawuono achiel kachiel. Nyako Ramogi Ajwang' med mana chwalo ote magi. Wabiro bedo ka wasomogi e kinde mwadhi mbele kod Twak marwa. Pod antiere kae kod CPA Zakayo Masiro kachiel kod Profesa Fred Ogolla. Pod wabede Twaka. Kachau kodi Zakayo, CPA Zakayo nyaka sani. Beni paro ni geno nitiere. Kaluwore ni nyaka sani kata okinde mabende nochung' ne serikal e bura makamano. Negi wacho ni gibiro bedo ka gidhi e chwalo bura makamano mane doho mar apil. Maponono koro doho mar apil koro biro bedo ka timo gin bende ng'oto margi. Biparo ni doho mar apil ponono nyalo wito oko ng'eto mar doho mamale pacho kae ma ponono pesa makamayo med juog jopiny. Kose inene yo machalo na? An ka ng'iye Joyce geno onge. Ka ng'iye geno onge nikech mana kaka wachoni omanyang' e dhoge
umi to chako mai kapok dakika kapok imuonyo iwinjo ka gini nyo wach ni ene tok pend chik ang'o manyo timre momiyo kendi miye stay order of stay or whatever it is. Okay? Ere kaka gino nyo timre in 30 minutes ma jogi oduogo mowacho ni gini koro jogi oendelea tu gitima ng'owa gi ng'eto. Afadhali koro serikal manyo yud no nigi makosa cha en mondo no nyisi gini gitimre nadi giriti to they can appeal in 45 days then to wawache ne ya gicha koro we ok ng'ade nyaka serikal appeal to tok court of appeal wabiro ng'eyo ni decision en mane lakini nyo wache ni gini rach to dakika is like ikwedo lakini chaki duogo wacha ni an gicha timre nadi ayiego japiny onge geno. To gimomiyo japiny onge geno Joyce adwa wacho ni magi gik man popular kata gik moko ma japiny okoyiego to nodhira japiny to nitie sababu kiwinjo kaka jopiny wuoyo kacha kuom ote magi oroni gi chich kendo gipenjo ni ane en rikni manade ma serikal notimrego nade mane betgo mondo gini otimre nade gini obed implemented to nyisi no chakre 1st of July to ni gine chike mano kwongo to gine policies moko ma government no birogo mahinyo japiny to ka gihinyo japiny to king'iyo gi mos duogo yudo ni yani gin gi chochni moko ma pok obet gi chochni pok wawinjo no okwal gimoro kata gimoro odhi marach tabro tiyo mana gi examples moko matin increment kata medo osuru mafuta kata fuel from 8% to 16% nochuno go japiny immediately donge ang'o manyo timre chien kata ang'o madhi mbele donge ndoko bendo semuoch en gi mibadhi moko iye mantie gik moko ler iwacho na wach 17 billion moro manogole treasury moko kale parliament to king'iyo to nitie mafuta moro mabe ilare dho nam mar 17 billion tiwacho ni en private donge mana chiel king'iyo government nyegi kendo negi chuno jopiny negi wacho ni gin koro negi chako goyo jopiny sama wacho ga ni jopiny to ng'e ni japiny en ng'at machamo mwandu piny kacha to kod kata mana ng'at ma bende loso mwandu negi wacho ni gin edible oil tiende ni mo mitiyo go michamo kata mitiyo go e chiemo moni gin koro ok gidwa ni mondo local companies kata kembni ma e Kenya ka mondo koro usne japiny gino gidhi omoko mondo bedni japiny yude yo mayot nitie bech mafuta mosedok piny nyaka nye jogi donje serikal to kapok odok piny ang'o matimre e achune mano keto jopiny gini koro japiny tena ne Kenya ok lose tidhi ome oko kanyo kelo donge neno ka koro scandal bende en go kanyo giwuoyo about 16 billion plus koro house levy ni bende riti ibro neno kan en gi korka kora en yo mane loso nego ng'ato tich kata loso nego ng'ato hala to bro muochi bro neno wego hala koro gisani japiny onge geno gi korka kora urikni kode nokong'iye maber kanyi neno judgment manyoro bang' dakika 30 to kendo gimo oselosi ma japiny osemorgo okethi riti ibro neno ka gini bende en scandal mana kaka moko manyo chun go ji chien kacha ma to kendo koro the court sema dhi miye government official aya kapok wawinjo pacha Professor Fred Ogolla bende nitiere pach jopiny ma bende agombo mar mondo mi wawinjane mago jopiny ma bende ne ochwalo pachgi kotudore kod ng'eto manogolo odiochieng' manyoro kod doho mamalo wawinjane monde. Wamor sana ka koto golo uamuzi mamare mar mondo mi housing levy no ogole oko nikech en gima hinyo jopiny to machielo ne en ni jogo ing'ado ushuru mang'eny ing'ade NHIF ing'adi kendo NSSF ing'adi pay what you earn sasa wan kaka jopiny wakwayo court mondo endelea bedo kamano to oendelea dhi golo uamuzi mare kako golo no maonge luoro moro amora osuru ma imedo chakre serikal ilosre osuru tidhiga malo jopiny inyore koro wakwayo serikal be kata court be ochak gine weche matatizo ma inyore korka mafuta mondo miyo ng'e ngima ka piny kochakre gi mafuta ka koro kodhi malo
to gima badhi ma ko wako mon be piem serikal bo chako ng'e mano mondo ngima oduogi kaka chon ne Kenya en. That was a very paramount ruling to the people of Kenya and also to the people of our vicinity, because that was unconstitutional. It was unsavory to our people, because right now we cannot follow the unformulated articles that was not documented or that was not brought to public participation. Majaji au watatu wamesema ya kuwa haikuwa katiba, haiko kwa katiba, na pia mwananchi akuhusishwa katika utoaji ushuru ya manyumba. Hata hizi maushuru zingine zenye wanawekea wananchi wa kawaida, ya kuwa mama mboga anaumia. Nataka kusema ya kuwa ushuru iondolewe pia, hata ikiwezekana kwa mafuta, ili maisha ya mwananchi wa kawaida iwe affordable. Ni kweli sheria imefuatwa, lakini tuweze kuangalia vile tunaweza kumheshimu president wetu, ili tuweze kumshauri kabla ya kutenda mambo haya. Maana picha inayoonekana katika ulimwengu unamuadhiri na kuweka hadhi yake hali ya chini. Jopiny ma bende nogolo pachgi kowuok e gwenge mopogore opogore kotudore koda mano chik mar omenda mar higa mar 2023 ma bende ng'eto mare notimo odiochieng' manyoro. Fred, iwinjo pach jopiny. Jopiny ywak matamragi no kaluwore koda usuru ma nyaka sani koro ijuogo. Ponono bura ma kamae, kata bende imbendi wacho ni in kaka achiel kuom petitioners un bende biro dhi e doho mar appeal. Kata kamano sirikal bende okawo okang' ni gin bende gibiro dhi appeal gine doho mar appeal, kata bedo no migi ndalo 45. Geno nitie kose oyo mana mapiyo piyo kwa tieko? Anado wacho ni nyukwara nam kod jo Kenya duto ni wabedi gugeno. Nikech wacho ni seche ma piny tek to ing'iyo kineno iluongo Zaburi 121 wacho na ng'iyo malo to kony na biro kuom ng'ano. To konyo na kuom Nyasaye, nikech koro ing'eni ka in gi japiny ma in gi jatend piny ma en onge ber modwan jopiny. Kaka ng'ano wacho ni kata kapok omuonyo law ber ma oneno ga kendo osekaw kuomi. Nyiso no jatend piny ok dwar nwa ber. Kendo keto orders ni mondo nyaka Christmas, nyiso no jatend piny ok adwa miwa Christmas. Nikech ai bed no golo gino do mi jo Kenya Christmas moro ma jo Kenya do dhi wacho nitie gimwa winie nyaka ne William Ruto kaw sirikandni. Penjiri to ang'ono misedhigo ot kiwacho to mato miwa yawa, mato koro marwa. Onge marwa, en mana mare. Nikech king'iyo wach mar ushuru ni, okinyal paro no ja Kenya konindo kech to nitie gimene wang'o. Nikech ng'ama nindo kech en ng'at motweyo taxes. Nikech kinindo kech makata kiketo Coca-Cola okiketo gweno moro okiketo kuoni nyiso no bende okonwang'o taxes ne. To wasepimo ne jogi, ne watero memorandum maro wapimo ni kaka taxes oripo bedno okimed ushuru to ichoko mang'eny donge to kihol ahinya. Memorandum ne wandiko. Bas question public participation, chieng' manolipo bedni wadhi timo public participation no semi what appointment Hilton Hotel 11 to gon wasim no professor don't come nikech waseng'iyo gino is well written wabro consider to kuno bedo considered. Koro an gima nyalo wacho no William Ruto en no public participation okinyal wacho ni riek molojo Kenya te. Nikech ne gidonjo sirikal gacho ni hatupangwingwi donge jatelo nyaka bendi pangi kaka sani Joyce kitakidak kod mama ni amidag gi baba ni idag gi jaodi nte seche mage gibende gipangi. Okinyal wacho no okinyal panga. Jatelo nyaka biro iri ji nikech you are accountable to the people. Koro nyaka ibed ngama ginyalo pango. Ka jo Kenya wacho no okwadwa ushuru gi gol gino kuomgi. Okochuno nyaka mondo iket gini kuomgi. To ana nyiso jo piny sani ni ing'eni kidhi Christmas kiparo no koro onge giminyalo timo mano onge nikech katiba bende omiwa mana teko ni wanyalo timo gimiluongo no expressing our opinion. Wabro timo mano to one to pod wad with court. An gi geno no formula mar keto no
ushuru ni ok nyal bagwa kila ng'ato ok bi nyalore. To mana kaka wachako iwacho ni ponono nitiere gimoro manotimore kalore ne kinde makoro doho noseng'ado ni housing levy en unconstitutional. Ne ong'ade kaeto gidhi break kata gidhi yuyo moro matin saa 7 kaeto kochopo saa 9 ka giduogo to koro giwacho ni gimiyo sirikal ndalo 45. Mabendi wacho ni ponono gimoro notimore ka. Iparo ne do mar apil ka sirikal apila bura makamae. Ponono do mar apil ok nyal wito oko ng'eto mar do mamalo. Ineno ni kata court mamalo no ne dwaro mondo giketh gini totally. Lakini nitie kanyo gima ji oluoro nikech ing'e ni judges gi ok gin judges mag William Ruto. Nikech bang' mano nitie ng'at mabiro bedo jatend piny bang'e. Uhuru Kenyatta nowacho ni power is not permanent. Nikech kiny ng'at moro biro kawo tend piny to biro ng'iyi wacho ndonge in mani tamri to Muhammad to kori to mani audit. Koro judges ma are high in court of appeal go gibende kod gin kod that question manyaka ging'in to ok inyal tima gimoro midwaro. Ana kwayo nu Sharon in kod adier ni Nyasaye en Nyasaye manyalo gik moko duto. To kiseyie Nyasaye nyalo gik moko duto mi Nyasaye thuolo. Ok inyalo wacho ni lamo Nyasaye manyalo gik moko duto tiparo ni William Ruto manyalo gik moko duto. Antie kod geno ni William Ruto ok nyal gik moko duto. Nyasaye emanyalo gik moko duto. Chieng' manabed gu paro moramora ni William Ruto nyalo gik moko duto. Nadhi lemo State House okabidhi kanisa malemo gai. Wan wachnu wabed gi kwe walem nikech Nyasaye nogolo Israel ilwet Pharaoh. Pare Nyasaye nogolo Israel ilwet Pharaoh. Koro Farao to kod William Ruto ng'al man gi teko kendo Joseph nongo kutako katiba ne waloyo Moi. Ruto ibro mnalo kendo Ruto bro lore kende nikech kakoloso kakotimo kakoloso jakata okoloso kaka tumonge sheria to omiyo jogi wich teko. Ananyisi seche ma ng'ato wiye tek ing'e Nyasaye kadwan mondo duoki piny mokwongo omi wi makethre. Koro ng'at ma wi osekethre mano wabro lo ananyiso bedur gi geno basto akwayo kendo wakili mwatiyo go ikesgi. Ing'e seche ma in kam Nyasaye loso kodi nikech Nyasaye kadwa loso kodi nyakidhi kamo ma okwe kakino okta profits ma Nyasaye ne romo gono romo kodi seche min gu kwe wabedo mag kwe mondo rieko akiklal nikech anang'eyo ni kesni bro dhi nyaka Supreme Court. Kagi tamre court of appeal tuatere nyaka Supreme Court. Kagi lowa Supreme Court tuadhi is East African Court of Jurist. To kagi say rule yes wabro dhi kaka en my UN wabro dhi nikech human rights is human rights. Wabro dhi nyaka UN. And I'm determined wabro dhi nyaka chioma in East African Jurist Court pronounce themselves the legal team in Kenya or go against the constitution they are capable. Mar Martha Karua ma presidency men get tricky nikech kaka di enforce attack. Lakini gik moko kaka mag human rights gi because this is it was a human rights court. Koro human rights courts it's under jurisdiction of the UN. Kinoma East African Court of Jurist. Wan mabro ndiro nyaka wadhi mra koro kwa tieko kod court gudubota no koro Nyasaye wawe ni William Ruto. Aya wewe mjane Zakayo Masiro mana mapio pio ka watieko ka chel kod wach ni mogik. Ponono ni jo Kenya doho koro wacho ni agini kore ne tok chik ponono ndalo 45 rumo ma ponono serikal okotimo gimora mora. Okang' mane me ibiro ti godo mar neno ni pesa ni oduogo ne jopiny nikech en pesa mathoth makiare bende osebedo ka wacho ni gisechoko kuom jopiny mano atamalo 1.5 mano omenda mar gero udi ma ichulo 1.5 ikawo kuom osara mar ng'ama ondike tich atamalo 1.5 ichulo kod jago mondiko jatich. An kaka nene Joyce ponono ni doho mamalo wacho ni ne tok chik to mondo ji oduokne gi pesa gi kae ng'e ni tax agent ka nyen KRA kalure gi kaka KRA tiyo tek mondo duoki ni pesa ntie higher chances ni gibiro wacho ni kanu osekaw pesa diri to wabiro tiyo kode mondo reduce ni tax burden mari mbele ok boduoki ni cash tibiro riti ni wawachi ni osekaw iri maybe kuom 10,000 to mbele kanyo income tax nyisi ni onego bed ni chulo KRA 20,000. Ibiro nyisi ni koro kike chulo KRA 20,000. Chulo 10,000. Gola par cha mondo donga par mamondo timri nadi imi KRA gi kaka nene.
cash ok bi duok ne ng'ato, but it can be taxed in advance. Mane kaka gibro wache. To wachna mogik gin ariyo. To sana en ne sirikal. Ka ng'ata nyalo keta mabed piny gi sirikal kata mabed gi jatelo, anyalo nyise niya, ng'i ywak japiny. To kaka onego bed ni ong'iyo ywak japiny en kama: duoko osuru piny. Kiseduoke piny, to attract investors. Kata ni idhi lombo mwandu madwa keto. Gibiro keto mwandu, keto odhi timre ka. Idhi wachiemo wacho piny kaya wacho ka sani to koro duoko mwandu were gi weche medo osuru sasa. Keto mwandu mabiro dhi keto mwandu. To ka jaketo mwandu oseketo mwandu, Joyce idhi ndik ji. Kose ndik ji, sirikal dhi yudo pay as you earn more wachacha. Kende no sara ming'ado, osuru ming'ado e osachi jotich dhi medore, gidhi yudo. To kendo sama joket mwandu oseketo mwandu, nwawuoye income corporate tax chien kacha mar atamalo 30 cha. Bende gidhi yudo kuom kembni madhi timre nade midhi losigi. Mana mapiyo kwa tieko. To kendo kata mana VAT sama kembni gitiyogi, gibe ginyiewo gik moko, gichajo tax on consumption. Bende pod gidhi yudo. To mogik tiende niya, gidhi nyiedho duogo gi ring'o chak iting'o. Nyiedho kata gidwang'o gi ring'o. Sirikal owe nego kembni madhi mbele. Kendo ni gikone kinego dhiang' kinyiedho ang'o. Dongi chamo ring'o to wachno rumo gi kanyo. Ok ibiro nyiedho pile. Tiende ni cham matin to pile. Mana ya Fred wach mogik brade mana kwa tieko. Kuyiero ng'at mong'eyo weche mag uchumi, ng'at mong'eyo weche mag utawala, governance kuo. Lakini kuyiero ng'at mong'eyo siasa, nikech mwatemo akwayi. To kik wachak na wakil, wachak nikech ka ndio kotegno kaso nungo. Ka nungo ni kotegno ok nyal kaso kodi baden. Koro chaka kod policy ng'iye ng'ano di county assembly weche mag omenda gi weche makelo maendeleo. Ng'iye kata governor mari, senator mari, mbunge mari. Nikech no finance act ni. Koro babe interrogate weche madhiga e koti. Kik wadhi court every now and then. Nikech president koro sani no wacho nwaga jo litigation no wan koro watange tich ni wateri e koti weche moka. Koro anakwayo jatend piny bende ni tia jo piny kaluwore gi sheria mondik. Kik iti jo piny kod paro miparo. Ti jo piny gu paro margi basto gima timore. Bed king'eyo ni in jatend piny lakini jo piny ema nigi teko. In ena jatelo moyier kuom jo piny. Nikech jo piny moyieri waluor sheria. Basto akwayo azimio bende. Nuksani kaka wan weche matek weche machando wa magu El Niño ni. Ineno barabara mokethrego. Yore mag joluo Nyanza machandrego. Raila Odinga wachne governors gi mbunge mondo giti. Nikech kaseche ma governors negwa bunge nego ok ti, to koro mondo kaka do blame Ruto bedo matek. Koro anakwayo no kik warang na William Ruto emokoso kende. Wabende kwa mora mwati wang'in to wanyalo konyo jo piny nadi nikech wacho ni gan ubro chamo jeuru maruno jeuru ok nyal kuor minyalo kete mesa. Wabende wa leadership mondo wakony jogi kata civic education kakan ka ping'eny itima ang'ono. Nikech nana nyathi moro nodonji pi ka otemo galao gweno nodwa ores gweno no mondo dhi ocham to kara koro eno bende otho to gweno bende otho. Watem puonjo ji mondo ji kik hinyre nikech gik moko marufu eno anyalo nyiso ji. Erokamano ahinya Profesa Fred Ogolla kaachiel kod CPA Zakayo Masiro kuom kawo thuolo maru mar mondo mi ubi wabed kod twaka okinyi makawuono. Nyakore Ramogi Jwangi kanye mwachopo gode giko mar twak marwa okinyi makawuono. Erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka ne wachak chenro marwa kar sa 12 mar okinyi. Okinyi makawuono antiere kae kod nyawadwa Cleophas Oluoch. Wagonu erokamano ahinya jogo duto ma bende omiyo ni chenro ni obiro ni e yo makare. Mano moriwo director marwa mar odiochieng' makawuono wantiere
mantiere kanyo kod jogo picha, jomak duola, jogo mantiere graphics kaachiel kod TX. Wagon wero kamana ahinya kuom neno ni nyakwa Ramogi Ajwang oyudo chenro makamae e yo makare. Nyakwa Ramogi Ajwang ibed kod odiochieng' maber kendo waromo odiochieng' makiny. Oriti masani, nyinga Joyce Odur.